for us now to be able to prepare it for that competition. Kaweregi Kirigiti wadhi weche mag piem mag nyamburko ikrok ne piem mar nyamburko WRC ni eng'iende. Kembe mag nyamburko chako mole boma Naivasha kendo timo ikrok motelo ne piem mabiro bago e giko dweni. Jo Mushiri mochung' ne kar riwo kod kongo nyamburko mong'ere kaka Service Park e boma Naivasha wacho ni ikrok ni kare kendo nyamburko mag piem kod kembe gi chako molo. Mushiri wacho ni kochopo Jumapil jumani tibiro yawa yanga kendo chenro chakore. Leo ni ikrok ni kidienje mogik kendo gin gigero ni piem biro bedo makare. The sea containers, they came yesterday, and now today we are opening with the guys for the customs, and all is well. All the containers have come for the Toyota. Hyundai also, they are here. We are waiting now for the Ford M-Sports, which are on the way coming. Service Park by Sunday, it will be full operational, and all sectors, all departments, they'll have come back now to the main HQ, because Service Park, it's the nerve center of the WRC 2025. Koro mo kapok otiyo gi weche mag tuke aparo ne jo Manchester United tugo nitiere otieno ma kawuono kama keko nindo onge ka opira podo krumer kamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko mago ma mesama ka weche manyien ka achiel kod jogo ma iko gi duto no bedo gi thuolo mar iko ni odiochieng' ma kawuono. Nyinga Uchengi Emmanuel jaloko marwa ne en Belinda Phillips. Ubedi gi otieno mokwe.